Wath ma Kisumu medo bedo siro maduong' ma dongruok e kind pinje moluoro nam Lolwe ka nyaka sani medruok nitiere e chwalo mwandu mowuok kata madonjo e pacho ka. Meri en kaluwore ni e giko mar odira mokalo meri mar MV Orion 2 ne ogolo mwandu maromo tan 600 katero e piny Uganda, ka meri nyiso okang' motegno ma wath ne romako e dongruoge mag pinje mag Afrika ma Ugwe. Higa ni kende nyaka ne ochakre port ma Kisumu osekelo pacho ka kendo tero oko mwandu maromo metric tons 109,839 kuom meli 67 mosego kanyo, ka meri en dongruok maduong' kipimo kod mwandu metric tons 280 381 e higa 2024, kendo en medruok nyadiriyo kipimo gi metric tons 116,578 e higa 2023. Mwandu mag mauta mag gas emotelo e kind mwandu makalo e wathno gi 58%, kiluwe gi tiles mag dier ot 23%, kaeto mwandu mamoko mag gedo 13%, kod mbolea 6%, ka thothgi dhi e piny libamba ma Uganda gi Tanzania. Nyakwa Ramogi en thuolo mar kawo yweyo machielo e migago, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth.